ahinya kama nitiere CPA Odera irange achiel kachiel chal ka gima paro mar chik mar omenda ma higani finance bill dhi bedo mapek ahinya koting'o weche mawachogi ni indirect tax, mano madhi bedo koting'o VAT, nitie excise duty. Ponono nitie gimoro ma osom kawuok higa mokalo manokelo tulo pachoka manyamiyo gigi koro inyalo ketgi e mwandu, nengo mwandu ma inyiewo kod mwandu mamoko ma iloso, mago manya bedo karka, to pogruok ni obiro e yo machalnade, to jopiny oikre e yo machalnade ka ginyalo iko lokruoge e weche mag osuru. Nitiere gimiluongo ni direct taxes to gi indirect taxes. Pogruok en ni direct tax en kaka wayudo ni iyudo siling 1,100 to onyisi ni kuom 1,100 ni wachaji tax at 5%. Koro kuom chuli 1,100 to wamiyi siling 95,000. Mano is a direct tax. Tiende ni incidents fall on you directly. Indirect tax en kaka koro idhi ng'iewo mkati to nyisi ni siling 50. Ikia gik mane iye motimo siling 50 no. Tax nitiere iye kanyo mosemedi gi ng'eye, koro inikia inichude chuda tidhi dala. Indirect tax is good nikech okelo little chaos in the economy. Koro in kaka japiny inosenyisi bei inichuda chuda tidhi. Ten gima government nyalo tiyogo ka jopiny ok ong'eyo medo osuru ne ji. Sirkal masani kaluwore gi budget ma gin goni, the main idea en ni the budget ni obedo premised on fiscal consolidation. Fiscal consolidation no nigi weche ariyo, en revenue mobilization to gi expenditure rationalization. Tiende ni gima gitemo timo ahinya en ni kopo ni nyaka gimede tax to gimede mana through curbing of through tax administration, through curbing of any loopholes in the tax administration. To gidwar ni mondo gimede directly. Tiende ni ok gidwar ni japiny feel ni there is a direct tax increase. Tiende ni kopo ni nyaka gimede to onyalo mna biro through indirect taxes mana ma jopiny ose approve kata through tax administration. Now at gimatemo insist en ni kopo ni the budget bill, the finance bill osekel ne jopiny oko, jopiny owinjo wuogi mondo ochiw pachgi. Wuok oko mondo ichiw pachi no ber nikech gimane sirkal ok oneno inyalo neno mondo iwach chuth. Ipenjo moro ka madwaro mede ni to ere ber ma Kenya yudo kopo ni oholo pesa oko ki compare gi koholo within the economy. Awinjo ka nyawadwa no wuoyo on currency. Mano is just one. The other benefit en ni pesa ni ko bedo borrowed locally, pesa ni is a direct investment in the economy. Or they boost the capital is urgently like Kenyan economy sani, one of the things maidware malicha hinya is capital. Want to boost up to stimulate growth. You know, industries mang'eny stall, roads or stall, water or stall, a lot of this or stall. Ka pesa ni odonje economy mobedo injected and the government takes it and spends it. To iyudo ka koro pesa dhi lwar e lwet jopiny nikech ka koro government ochako gero kata ndara mawuok Mbita, Sindo, ndara moringo e tie nam cha. Dhano mang'eny midhi ndiki kanyo manyalo timo tije lwedo, mon nyalo uso rabolo kanyo, omena and what have you. And mage gik ma stimulate the growth of the economy. Koro an kipacha an wuon anyalo advise government mondo oket maino gi kabisa e boro e holo pesa e economy. Mane momiyo ayie gi chik mar doing away with limits in terms of capital market. Mondo pesa mang'eny odonj kuom market economy, mondo jo sirkal nyalo holo, jopiny bende nyalo holo. Okay? Jopiny bende nyalo holo. Iyudo ka investors go kobiro and some of them nigi huge capital outlay. Makagi keto once
then there is a huge there is a multiplier effect. Multiplier effect in the economy. There's a ripple effect. Maja pinya luwinjo. Kanye kama ntiere pogruok koso sani iwacho ni uchumi dongo mar Kenya dongo to kone gini mano e kama nitie pogruok nikech japiny wacho niya sani for instance we're saying the microeconomic stability is experienced. Inflation is curbed, exchange rate is stable, interest rates nyicho aneno ka CBK duoko interest rate chien, the commercial banks duoko chien mondo jopiny oboro. You see, but still unge private investment, unge private borrowing mang'eny. Kata mondo mi jopinyo owinji ni nitiere ng'ato biro gedo kata timo project gwengo ka mondo mi omiwa pesa in terms of salary mano pod onge. Koro effects ni emok donj ne japiny. So one of the ways manyalo stimulate go and how do we make the environment conducive for investment? How do you make the economy conducive for investment? Emomi yana aparo ni kuponi wadu away the limits in terms of markets my investors nyalo kete pesa ge, and then they come and do a big investment, then we can find money. Nikech problem ma ina no milungo ma jopiny wacho ni pesa onge lweto ni ilunge ni liquidity. Pesa onge lweto makata watimango to gionge go. This is the liquidity problem. Liquidity ni inyalo bedo na solve kan tiere projects maran and people are being paid. Okay? People are being paid. Kata so many people mawa unemployed, koro nyalo yudo yo magi nyalo yudo go pesa no and money can flow. Mano yo manyalo